Higni mosebedo godo e chama kosipimo kod kit telo ma seche moko osebedo konyiso oko kacha. Kata kamano, yiena mar mondo mi arwak Ben Onyach e twak. Ben Onyach, in korka kori, iparo ni duond bura mar ODM sani koro odong' nade? Ahinya ahinya to gi sani ma koro gai margi Raila Amolo Odinga onindo e bade. Jotelo mopogore opogore osebedo ka wuok oko. Kuom ranyisi, jagoro maduong' mano mar ODM Edwin Sifuna, en osebedo kowuok oko to wacho ni baba gima baba nowacho, gima Raila Amolo Odinga nowacho mondo olar kom tend piny Kenya. To king'iyo weche ma jomoko wacho katiyo kod ranyisi Junet Mohamed kaachiel kod kata gavana e kaunti ma Homa Bay, en to wacho ni gin to nowegi e broad base. Koro e broad base ka ema nyaka koro gimed bedo maonge kumoro amora ma gidhiye. ODM sani koro nitiere kama chalo nang'o? Erokamano Joyce. Ato kipacha to ODM ok apar ni ni kama rach kaka winjo mheshimiwa wachono. An aparo ni ODM ni kama ber. Gimomiyo awacho mano, ODM e chama achiel Kenya ka to kata mana East Africa kama wantie ni kata mana Africa mzima king'iyo kaka history mag chama en e chama achiel man gi structures to kendo en chama ma kawuono ne wachiegni celebrate higni to koro 20 nyaka ne lose. Koro structures mag chama nitie. To kidwa ng'e ni structures mag chama nitie, mana kaka winji penjo mheshimiwa mapiyo piyo ni to ang'o nomiyo oket Oburu ema acting party leader. Maba winjo koduoko maber kabisa. Kisungu wacho ni telo ok dwa vacuum. Tiende ni kar ma telo bede kiketo vacuum to mana kaka wacho cha ng'ato nyalo chikore kamoro amora wacho ni an ema koro an jatelo. Koro the fact that ni ODM is a party man gi structures maber emomiyo iyudo kata ka decision mane gichope piyo piyo gi kore ni en piny kamoro kanyo e lum to mano gima dok oyudore. To kendo adwa sire kama bowacho in the persona of Oburu ang'o momiyo en ema nonene. Adier makende wach bedo party leader en okalo gik mang'eny. En okalo kata mana kura kura migone dhano ni. En okalo kata mana ni ng'ato nyombo kanye, kia ng'ato leme din mane. En en king'iyo dhano ting'iyo dhano ma jaluo ne ng'iyo ng'ano ma nyalo bedo a leader. To kwang'iyo adier Oburu kaka osewuotho gi owadgi ma Raila Amolo Odinga mane party leader wa mar ODM, en wuoth mar ratiro, en wuoth mar adiera ma nyocha awinjo kata ka mama Aida wacho kane wan e liel sama niiko baba Bondo. O give gratitude and thanks. Ogone Oburu Odinga erokamano kabisa kendo wacho ni decisions mang'eny ma Raila Amolo Odinga ma jaode osebedo katimo e ngimane mar siasa ni owadgi maduong' ema osebedo ka shape. To kendo nawinjo kogone Oburu erokamano ni kata mana jodala mar Jokoginga kanyo ni Oburu ema osebedo kohold. Koro mano nyiso ni kata mana jok moluwo Raila gi kata jok mane different party organs giseneno kaka Oburu timorega, kaka Oburu otegno gi weche chama. Koro omiyo decision mar kawe no nobedo mayot kabisa. Koro awinjo kiwacho ni iyudo ka joduond bura mopogore opogore samoro pilo dhogi mopogore opogore ma ok giwuoye par achiel. Mano te demokrasia inya ito weche mag chama gi ok diyud kuma ji wache dhok achiel. To ODM be mano omiyo ODM otegno. Ni ODM en e odwa ma iyudo ka ji ne nyalo bedo gi rivalry mopogore, ji bedo gi paro mopogore opogore. Tiyudo ka organs mantiere e party different ma ang' iyudo kiriwo wigi go mabed kamoro achiel at the end of the day. Koro duol ma awinjo ka jagoro ma ongirore wuoyo go sani to an okawa gi buok. Gimomiyo okawa gi buok nikech ok dibed ni in ng'at achiel ema idwa wacho wach mabet opogore gi jok moko ma wuoyo ahinya. To wan be wan e Kenya ka, wan be waneno ga news, wan be wa follow ga Raila kata kuonde mowuothe kowuoyo diere mapod nongima. Raila nokowacho ni ODM nyaka chung ng'ato kata ni ODM kochopo 2027 biro chungo ng'ato. Raila ne siko wacho ka nosiki penje question no ni to makoro iterowa sirikal ni 2027 itimo nang'o? I remember very well ni Raila was very consistent. En ka consistent koduoko gino. Nowacho ni gi sani gima wa focus en tego sirikal, ng'iyo kaka sirikal bedo motegno mondo Kenya odhi mbele. Kochopo 2027 wabiro chiwo direction. Mano e gima nowachoga. To nokowach ni kochopo 2027 to wadhi golo candidate kata ni wadhi chungo ng'ato. Nowacho ni sa siasa kochopo wabiro wacho wachni. Koro anto an gi kinyu aneno ka to apogora e paro ahinya ahinya to gi Sifuna. Gimomiyo awacho nikech kuma ji ng'enye ok inyal bedo ni in e ng'at achiel Ma in mari koro dwa balo ahinya. Joma jok mamoko be botegni ODM kodi kanyo ma be ni different party organ guns gi to giwacho wach moro. Koro ok ni akosowago, but mano be mana ber ODM nikech ODM ka an gima omorago ni kata kawuono ka migosi Raila Amolo Odinga onindo ma pod lwasi to rach kodwa kaka oganda Luo, to wan maber ni wawe ka Raila bo create jok machal kode. Omiyo ODM kanyo ibiro ka nitie thuondi ma seche moko ne pachgi nyalo balo gi pach oganda mang'eny kaka seche moko Raila Amolo Odinga bende waneno ka timo. Koro margi no be ber abera. Tibiro yudo ka iye kanyo owenwa joma soba ma ka koro weche tek manade to solution ema nyaka many. Koro pilruok mar paro no ata neno no ber abera en e demokrasia mar chama. Ok.